telo e pacho ka. Jago man gadiri ni osebedo machiegni kod migosi Raila Amolo Odinga e ngimane weche mag telo, weche mag siasa, osiep to kod mamoko mathoth. Wantiere kod gavana e kaunti ma Migori Ochilo Ayacko obedo kogo kod mbaka. Erokamano gavana kuom yudo thuolo mar mondo mi watwagi odiochieng' ma kawuono e odiochieng' ni ma piny Kenya, piny Luo, piny mangima nitiere kod lit kotenore kod tho mar Raila Amolo Odinga. In ng'at ma gene ni osebedo machiegni kode, lipodni noyudi nadi odiochieng' manyoro? Yiena mondo akaw kinde ni mondo an bende ariwre gi jo Kenya duto mar chiwo otena mar kuyo ne jodala Jaramogi Oginga Odinga, jaode mama Aida Odinga, to gi nyithinde duto, to gi wedene duto, gi jo siasa mar ODM, gi jo siasa duto ma jo Kenya to gi Afrika duto. Lal mar Raila Amolo Odinga en lal mogowa ubindi, kendo en lal mogowa tikli mipo apoa ni otimore kane okipar nonyalo timore, ipo mana notimore mogoi nyang'eng'a. An nayudo wach ni kodong' dakika 9 to rom saa 2 okinyi odiochieng' mane wach ni otimore. Nayudo ka natiere ei Migori County. Odiochieng'no ne an gi chenro mag gigena matin manadwa loso. To pore na mana ka jogo mokadwa wacho nyinggi nikech ogiyiena mondo awachi. Ogona sime to kona ni wach malich otimore. To kik ipim ne ng'ato nikech pok olande ayanga. Koro an bende kasewinjo ni wach malich otimore to kik apim ne ng'ato. Takoni ng'ama pimne en jaoda. Koro ne an dala ei dala na Manyamome ei Suna West Constituency ma Migori. Dala na to ma nonyuola ganyuola na to nitiere kamoro na wendo. Ei piny iluongo ni South Sakwa Ward ma wendo sub-county kata constituency. Koro agocho ne minoda ne nitie Nairobi. Tayudo ka en bende oyudo ripodno nikech en machiegni ahinya gi mama min piny. Raila Amolo Odinga gi an wae anyuola achiel, waduto wan jo Sakwa. An ja Sakwa ma milambo ei Migori kama iluongo na wendo. Raila en ja Sakwa Bondo kuma ne jo Sakwa ochakorego ka koro gisude pinje gi duto. Omiyo nitie anyuola ma wariwo, nitie osiepe mwariwo. To kendo en jal ma osebedo machiegni koda ahinya, an be asebedo machiegni. Kata ike ohewo mara mabor mok daduong' nolweso mara, ohewo ahewa mara chuth. Lony ne kata ng'eyo ne bende ohewo ahewa mara chuth. To an okwa gi rombe, omiyo an osiep jodongo nikech nachako siasa karawera. Kendo achake lwet Raila, skul mane Raila japuonje. To time practicals no emo puonja, mwatimo kode practicals nyaka koro nowewa ni. Koro odiochieng'no ka wach ni nochopo na, kana asepimo ne jaoda tang'eng' okawa kar saa 1 taparo ni atim nang'o. Tagocho ne jasiasa moro. No jasiasa moro ne gocho na Mathurwa nikech ne wan gi liel e Suna West. Ne nitiere member mar County Assembly iluongo ni Kelly Olongo nowito wadgi. To ne nitie chenro mondo wadhi e ward ma Wigano. To gocho na ni to be ibire liel to watim nang'o. Takone ni to agone mos apok dhoga okera agone mos. En jasiasa ma ni National Assembly. Kagone mos to en ok owinjo, pod okona kaka weche moko dhi. Aeta gilone tawinjo kobuok to ng'ado sime. Tachaka gocho ne to kaw takone ni abe nonyisa ni kik inyis ng'ato. To mano na nyisi, manyisi ni gini ogoya nyang'eng'a ma kata liel miwacho cha ok abiye. Koro ang'ado sime kaling' matin to kona ni en koro dok Nairobi. An ne pod akia gima tim. Kata chai ma omona madho no kamadhe. Ko ka pacha duogo taparo ni to kang' gini muoche lwet jopiny ma piny otimo rumbi, ji go uwi, kiye iye gi kiondo ko mako ji.
ok ang' gini bira to ang' gini penja to nawache Bibedo nade. Wachni an be nyaka ringa Nairobi adhi ayud kore. Koro wawacho ni kapok adhi Nairobi an kako chilo an jatend sirikal. Sirikal oting'o ji mang'eny kendo nitie yo ma uyanga ma nyaki nyisgo jopiny to gi jogo mitiyogo pachi kata gik matimore mondo gin bende ging'e ka gitimo tich ni nitiere kuyo kata midhiero momakowa. Koro aluongo kabinet mara te aluongo deputy aluongo jogo te mondo gibi dalana. Koro ka gibiro dalana ka gichopo to wachno osewuore e social media. Migori ogo lok olorore. Kaneno ka Migori ogo lok to agocho ni osiepna moro takone ni kobede gi nong'eyo ndege manyalo yudore mondo bi okawa e pap ma Migori otera Migori. Tagocho ne jasiasa ma otera Nairobi. Agocho ne jasiasa cha takone ni oyo kani dok Nairobi gi yo biya mondo ndege moro wagwelo ka mondo bi. Kendo anyiso speaker mara mondo bi. Anyiso county secretary mara to gi jolweta moko mondo wadhi Nairobi. Wan bende kaka wachni oyangore wadh wayude ayeto wayud mwelekeo gi kanyo nikech Raila en ng'ama lich ma okirit wachne igono igweng' kocha. En wach miromogo e wiye kanyo ti ikori kaka wachno obiro. Koro mane kaka wach baba no biro. Koro ndege ni obiro kar saa 5